tumefikisha 200,000. Jalup jatend piny Kithure Kindiki odok ne chenro mage mag jiwo dongruok mosebedo kotimo e pacho ka kanoloso e kaunti ma Kitui. Kindiki owacho ni jogo makwedo chenro no gin mago ma ok dwar ber ne jok maloko ohala matindo. Armstrong Osutwa nigi ler mathoth. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ne wuok tumoso kod jotelo mosebedo ka kwedo chenro mage mag jiwo dongruok ahinya to ne mine kod rawere, ka wacho ni mago joma ngudi ma ok nyal golo kata simon mar konyo jopiny. Kindiki wacho ni chenro no mageto konyo johala matindo kama oting'o jo bodaboda kod mine ma uso alot ok bi chung' wera ni ok en maro marachune kendo onge jatelo mochun mar golo omenda mora mora. Hii program ambayo tumeleta hapa, wale wanaiweka mzaa wajue ya kwamba wanakosea wananchi heshima. Waswahili walisema kutoa ni moyo, si utajiri. Kuna watu wale wanapiga hii program ambaye ni matajiri, wako na pesa mingi, lakini hawezi kukupatia kitu yoyote. Anatembea na magari 100, na ukimwambia apunguze hiyo magari aende na magari 5, ile mafuta ya magari 95 atoe kusaidia watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, hawezi kwa sababu ya uchoyo. Kwa hivyo hii program ya kusimama na watu ya kinyozi, watu ya salon, mama mboga, watu ya bodaboda, watu wa mkokoteni haitasimama kwa sababu ni program ya hiari, sio program ya lazima, na hakuna mtu amelazimishwa kutoa pesa yake. Ni wale wanataka, wale hawataki wakae na uchoyo yake. Kindiki benenoti okothulo makamano